Chieng' achiel bang' masira mar apaya e kar Olalo ma Kachok e kaunti ma Kisumu manonego ji 3, paro mar sundo piny owacho mondo kaw okang' mar tieko masira mag apaya e kar Olalo no koro chwal gi thoth oganda. Jafwambo marwa men James Okoth leronwa wachni. Ma e Olalo ma Kachok. Olalo mane oger mondo okel gonyruok mar dhungruok mag nyamburko e apaya no kod chuny boma ma Kisumu. Ka bende osebedo ka okelo yot mar weche wuoth ne nyamburko madhi e bombe mamoko maonge dhungruok e chuny boma. Kata kamano, kuom kinde, Olalo no osechalo kaka obadho mar tho ni oganda matiyo kode kata oganda manitie machiegni kode. Magi e pach oganda kalure gi okang' ma piny owacho koro onego kaw. Wakwayo sirikal ni koyie to gituch wang'ayo maluwo Rabuor to lwar Chiega mondo trende moko luor koya chande mating'o niang'gi mondo dipo kopungusa ajali matimore kanini. Aya madhi manyalo bedo ni kalo madhi Busia gini ginyalo luwo tuji lor gi piny to ging'ad roundabout ma Kachok gidonj Kondele. Onge sign ya kutosha because iyudo ni joma yudo accident iyudo ni samoro en driver makia yorno pok noluwo, koro koa piny en oweni odhi straight, kochopo malo to yudo kona. Kalure gi apisa morito weche apaya e alwora ma Nyanza, dwaro nitie ni olok gedo mar Olalo no kaka yo mabiro miyo nyamburko madongo yot mar luwo Olalo no ma ok gikelo masira. Ka bende okwayo joriemb nyamburko mondo oweng'we arititi e kinde magitiyo gi Olalo no. Because we feel like the design may be causing the accident. Maybe there is a challenge in the vehicles or the big trucks maneuvering that corner. Kagitwak e kaunti ma Migori, bang' timo limbe mar nono chal mar apeini e kaunti no, duol mochung' ne gedo mar apaya e pachoka, Kenha, oyango ni moko kuom okenge magisechako kawo mondo giduok chien masiche mag apaya kod dhungruok mag nyamburko e chuny boma ma Migori en mano mar pogo apeini mag loche madongo kendo puonjo joriembo. The heavy goods vehicles should be asked or directed to use the bypasses to ensure that there are people that are within town and along the streets of Migori town are out of harm's way. We'll make sure that those people parking, boarding and dropping passengers or even bringing in construction material during the day are moved. Loche be koro koningo ringe i Migori town nikech Migori osebedo town mabet kaduong'. Loche ma heavy commercial vehicles oningo otigio maka Krao moluwo Kawa Junction to dhi wuok gi Ojele. E kinde ma kwand joma wito ngimagi e Olalo ni medore bang' kinde ka kinde, penjo ma jopiny koro penjo en ni okenge mag duoko piny masira mag apaya ahinya to kalure gi gedo marach mag moko kuom apeini ibiro kaw karang'o. James Okoth, Ramogi TV.